tich. Gima watemo wacho. Raila mago yoro to joluo yo. Gima watemo wacho niya. Koso puonjruok wuok gi kanyo. Ane Raila dako sani luonge na ndhoga nikech sama no yudo wabunge kodhi obedo kod president State House no luongi na ndhoga. Eta en koro en ang'o? Aya. Gima temo mane mar party ma to koro gima temo penjo ka. Gima mage jok mar mentality mar hold ma ok wabidio. Ano kan hold mentality ne ma. No. Gegra karangi seje moge struggle kai yongi. Struggle kai yongi. Struggle mokelo gik mena ni wegi yongi. Gima temo wacho ka. Ne onge ngama ne wuotho street kende. Sache moke struggle. That's why you can. Kata na Raila no okotingo placard kende ngata chiel. Ne en gi ji mane giwuotho. All right. Adwa kweri ni yonge struggle. That's why you can be bitter. It doesn't matter. Ichwogori. Na mochwogore uritadi tamare. Struggle time maruno serumo bwana. Donge di jonyi bedhi. Ene mano chwene Kenya mo. Onge struggle morumo. Okay. Ok wach mar. Wabiro gi formula wasani. Formula no ok bidonjo. Wadani wawach gima jopiny winjo. Nikech wabiro kaka joma honorable mondo wang'ad rieko ne jopiny. Kendo gomba kaka luwore koda gima Tom oseneno, gima Ken oseneno, kaka siasa osebedo, kaka samoro kaka ogendini mamoko timo siasa, ka nitiere gima inyalo sum. Nikech sama kuom ranyisi wacho ni ng'ane gin joma richo gintiere e sirkal, kata ng'ane gin joma beyo gintiere e sirkal, kata gionge sirkal. Bati. Kanyi mowinjo bed ni ji chako puonjore godo. Nikech samoro ma en samoro iwacho ni nyawo ma inyalo tigodo gi joma moko oko mapogo oganda ma samoro gima ni dwaro ok nyal yudo. Bati. Anadwa wacho ni ok adwa care kaka Kennedy Ondiek. Kata ka Raila odhi omi tich ok omiye, mano is his business. Gima mi adwa wacho ni mano is his business. En ni joluo kaka oganda nyaka wang'i ni bedo machiegni gi sirkal mar Kenya to giwuotho ni wang'iyo gik madwa yie a Ethiopia ere gima dwa konyo. Ka sama ne jowa moyier momi mandate gi jopiny mochamo muma odhi mobedo gi president ma koro ebu bet goni. Iwinjo an mana wache tu studio mondo AUC chama nyako ka nyiso ka senate moko ne gitama ta kono gini some must ni the president mar Kenya ma nyaka tere sama ne wabunge wadhi obedo gi president no luongi na ndhoga no luongi ni gitero igi no luongi ni kia eto tera ngone sani motero ir president. The thing en niya nyaka wawacha adiera gi eki ka ok wadwa wacho gita adiera onge iwa ok wabi konyore. Namba achiel nyaka wang'e ni national government nigi budget maduong' malo county government. Kata obedo ni Gavanas wa gin mag ODM to nyaka wegi thuolo mar gima sebedo kawa nyaka we Gavanas wa thuolo mondo tigi president matiyo. Ok niya ni idwa ni Gavana for example Gladys Wanga odhio sa president mondo yud project kuome to kotieko yudo project ma president omiye to chinge chomo kod Migori odhi yanyo president nogono. Kibedo piny ni ne leader marwa. Leadership marwa okosebedo ka konyowa, okosebedo ka riewa tir, okosebedo ka terowa yo manyalo konyowa. Ka Professor Jienda, level ma Professor Jienda sigik, kinya wacho ni Professor Jienda tero yie State House. To ebe okokawo jumba ariyo ka pogo dhi chiemo State House kuro. So I'm telling you is this. No. Siasa mar pogo jiemi penjo. Yes. Siasa ming'iyo niya ni ka ng'ato wuok odhi obedo ka achiel gi sirkal moro mae mosebedo ka hinyowa nyaka nene nyaka wayie niya ka jowa oyudo thuolo e sirkal irrespective of ng'ama oyudo thuolo no onyalo konyo jowa. Sani king'iyo jowa kaka Dr. Raymond Omolo nie sirkal kata ji te neno gima Raymond Omolo timo kata sana kawo nyathi ma wacho ni wadhi chulo ne fee ing'eno biro yudo pesa kure mago ene mobiro timo te nikech ochulo ne nyithindo fee ogero ne mon liete udi otimo ang'o to ni mae mako timo to ng'ama ok dwa dongruok cha neno mana ni gin ok owinjo migi thuolo. Ing'eyo Ken kik waket